Kar chuny jaluo. Gimana chielo ma samoro chendo. Mado penji papa fika kama DJ. Yeah. Kiwinjo thum sama iwinjo thum kata system mari thum mit sana. To kidhi mielo thum no kene live performance. Opogore ne gigi miwinjo. To the artist and macha band members get maka. Ango matimore waka. Kilo tamaga the live band. Abro ngise dia. Yes man. Iwo kae, ngisi mi woke out. Dao ginindo. Pesa ni moro bikao, iwache ni wa. Ora gini, ora kae. Nyaka black pan. Yes. Kati ndoka koro. Sound mi da winjo kacha. Opogore. Aneno kaka jiketo live jimielo kanga ni jimielo gango. Nikech music and sound. Tuka sound no opogore. Dokoro ken music. Ngeni engango nikech K-Raph hapa ni shida mantie. Shida mantie, especially Kaloka nikech man nyakalondo number 1. Yes man. Jipondore. And if thought sound engineers makaloka okosomo live sound. In fact kami statistic Kenya kae jiaboro emosomo live sound. Jaboro Kenya mangima. Kenya mzima. Poka winjo nying mowuok Kaluo. Podi. Mopogore gi Bruce Odhiambo. Ji mang'eny ok osomo live sound. Nitie broadcast sound marwa mar studio kae ni. Kae to nitie live sound. Live sound ma koro idwa tuweyo backline. Iluongo ni backline. Ing'eni kama keyboard nitie, oyeke nitie, drums nitie, mano sound miluongo ni backline. Nyaka idhi ne school, ming'eni frequencies mage monego bedie mixer ni, frequencies mage monego bed kae. Mokalo kaka K-Raph iwiro kata ka jathum gimoyore microphone okiwinji. Okiwinji en koko. Yes. Shida mantie aduoki mayom. Yes man. Thought sound engineers makaluo kae maluongore ni sound engineers okosomo live sound. En mana ng'eto do waya anyalo fix ma sound bi. Ipenjo ng'ato ni apenji ang'o miketo baseline aboro kae to ng'isi ni bwana ma amplifier ni magoyo ma nyolo thuli ma en class audio 50,000 watts. Emo miyago aketo kamae. K-Raph kiwinjo kama to gol ng'ano ng'wech. Nikech ing'eni K-Raph wang'isi a simple example. Yes man. Kidwa to a bass speaker for example mondo gol frequencies design moro. Nitie gimiluongo ni ohms nyakisom, impedance nyakisom, wattage nyakisom. Koka mano tibiro ketho bass speaker no. Ami nyalo wango amplifier. Ama frequency mangi kinogo loko, ang ne gol frequencies mopogore. Makoro wawinje koko. Exactly. Ichaki neno K-Raph ng'eni gini biro neno jathum nigi sound machalo kamae. Sound no mobro ting'e ka en gi ji 2,000 the same sound mobro ting'o. Shida chakore ga kanyo. In gi speaker type mane? Madwa goyo ne ji 2,000. Frequencies migolo microphone, migole guitar, migolo gin frequencies machalo nade. Iketo delay kanye. Kore yudo ka ok nyalo wuok nikech joma tuwe gigi onge ng'ama nigi idea. Sino Mike ne nyisa Mike be ng'eni mbende weche ge wuothe lwete. Mike ne nyisa ni kamoro kopogore gi instruments be wacho na najiro. Samoro gono thum kata band leader ni. Oko tugo gi joge gi maber in terms of payment. Koro joge nyalo boycott kata ginyalo tugo ni thum marach taka ni gitugo. K-Raph abro penjo mokatieko mayom sana. Ipana ng'omiyo Kaluo kae. Ok ni onge ji man gi pesa, maonge ji mang'eny. Ok ni Ogweno Omega 1 kende man nigi pesa. Nitie ji man gi pesa sani. Ji aseneno mosebiro ofisa kata mosewuoyo magidhi ginyiewo sound China magibiro tiyudo ko Omega 1 podo stand out. Ing'eni ang'o miyo? Nisa. Because Ogweno is an electrical engineer. Ogweno ng'eyo ni waya. In fact, kata waya K-Raph, nitie gimiluongo ni resistance. Waya mitwego speaker kamae. Nitie gimiluongo ni resistance. Waya no nyaka bed of a certain width 2.5 millimeters. Yani gik machalo kamano. Omiyo gigo pogore. Omiyo kiwacho ni idhi ga live band tiwinjo ka sound no pogore. Gik mang'eny sana machangia kanyo K-Raph. Masimo ko nyalo wache radio kae. Sisemi kitu ya karo mugeuzi songa mbele mano the DJ Vic kawuono kogolo maoni mare kipani kawuono en International DJs Day. Makofi kwako DJ Vic. Gior gimoro. Twende kazi. Kar chuny jaluo.